koro meeting ma jogo nitie gono sufriachi adimo obro kelo chiemo be obro kelo gik makamago. Ing'e ni sani jokenya nitie gi economy mar Kenya sani ok otegna ahinya. Ji mang'eny sani safa. To safa nikech policies mag government. A lot of subsidies mang'eny ugol manyoche konyo jopiny. Sani yudo ka school fees momedore nikech subsidy mar education be idhi golo. Taxes be sano medore. Emomiyo gigi kabedo discussed. Pressure koro ikete State House. Nito bwana. Ang'omiyo policies ugi ogin policies maber gi hinyo jokenya. Emomiyo romo metimo gie. Gin gik miketo go pressure. Ne jatend piny ni bwana. Dok ngima mar jopiny dwara ne yo. Minyalo dwaro go pesa. Mondo reduce go ngima mar jopiny masano bedo matek. Emomiyo romo gi. Gin romo mabro konyo jokenya ahinya nikech gin gik matimo governance. Ma ing'ene kata America king'iyo nyoche Biden nobedo elected gin ga gitie gi gimoro miluongo ni midterm elections. Midterm elections go nyoche gitimo tiwinjo ka jomoko wacho ni Democrats mang'eny ok oyier nikech jomoko mor ahinya gi policies mag Biden. Mano matiende ni oro message ne White House ni nitie gik moko mitimo ma ok ber. Emomiyo jogi be koromo kama nikech king'i elections ni elections ne 7.1 6.9 the difference ne about 100,000 200 100,000 matiende